Odiochieng' ma kawuono mana kaka ineno matipo mar ogai mar Azimio Raila Odinga kanyakla kod jotelo mopogore opogore. Waneno kanyo jaol wach e lo Azimio mano Profesa Makau Mutua, ma bende odiochieng' manyoro nagidhi e piny mano mar Nigeria. Ka bende odiochieng' ma kawuono igeno ni gidhi bedo gi romo mong'ere kaka romo mar 14 mong'ere kaka Leadership Conference and Awards. Mano romo mar telo ma bende kichiwo mich mopogore opogore, romo ma bende ibago e boma ma Abuja mantiere e piny mano mar Nigeria. Parni Raila Odinga nowuok e pacho ka odiochieng' manyoro, wach ma bende nochiw kod duond bura mar ODM. Romo ma kamano chakre yango odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang'. Romo ma kama bende Raila Odinga dhiye motelo ne yiero maduong' ma bende ibiro bed ka itimo e piny mar Nigeria. Parni piny mar Nigeria biro bedo ka dhi yiero maduong' chieng' tarik 25 mar dwe mar 2 mar higani. Kata kamano Raila Odinga nokodhi kende, nodhi gi jodito mopogore opogore mar Azimio. Ineno kanyo Profesa Makau Mutua ma bende en jaul wach e lo Azimio la Umoja kanyakla kod jombetre ma pachoka mag piny Nigeria. Notipo gi kanyo ma bende nodhi godo odiochieng' manyoro. Parni ma en romo mar 2 ma bende Raila Odinga timo nyaka Ramogi Ajwang' e kidi thuolo manok moko kalo karamna dwe achiel. Kaparni chieng' tarik 13 mar dwe mokwongo mar higani bende notimo limbe e piny